Lakini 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 en dho aja Homa Bay lakini Kiswahili nodonjo na maber. Lakini gi dholuo en kata kamano. Kata kamano. Eh. Ting'eno ok en gima iwacho awacha. Eh. Koni tutaheshimu rais lakini tukiendelea vile tunaendelea. Emomiyo akoni o threaten William. To mana kaka Fred owacho. William dhape rach. Jaduong' moro ne nitie e gweng'wa area mar Gobei kiridori ndara ma Nyagoko ka niluongo ni Adui Japala dhape rach. Ma en kata kogore piny gi ndiga to osechung'o wuodho sword. Kik inyier. Mad ayud ni inyiero. Nyaka pala dhape rach. Nikech onya chuoyi gi pande no. So William adiera makende dhape rach. Dhap William rach nikech William nigi were mar dhok. Liam nyalo chung' mopangi ma koa kanyo tiwe nowachoni adiera. Dhoge mit. To mae manokonye gi Uhuru Kenyatta. Nikech dhoge mamit ni, dhoge mawerni, kanodhi e Murima kuma Uhuru ne wuoke ni, togone jogi mbaka kaka nochung' gi Uhuru. Ka ji te koro kwedo Uhuru. Mochungo mosiro manyaka giyudo kom. To koro ochopo sani tuneno gima otimona. To jopiny tiko ang'owa gi wigi. Gi wigi. Rigathi ok en jasiasa. Historia mar Rigathi Gachagua ok en jasiasa. Rigathi en administrator, en ng'ama luwo chik. Okia siasa. Nenruok oonge go. Oonge go. Yande jumbe ariyo mokalo nago mbaka gachiel kuom osiepega moko matiyo kar jot ma jatend piny. To nitiere gimoro manokona manya winjo ka Kimani Ichung'wa owacho. Machalo ka gima en gima koro gidwa dhi wache mbele ka. Nokona nang'o miyo Rigathi luongore na senior Mount Kenya politician. To Rigathi ne nitiere e od bura tam achiel kende. To kane pok odonjo e od bura motimo tam achiel no, to notiyo gowadgi e county. Koro obedo senior politician nade? Experience mane ma en godo e siasa? Okay. Makete noluongre ni senior politician. Ok samoro neno ni obedo PA mar Uhuru Kenyatta. Bedo PA ok en bedo Bedo Uhuru jasiasa. Kenyatta. Mokona ni king'iyo Mount Kenya ka e sani MPs adi matimo term margi mar adek? Mage senior politicians ma Mount Kenya ok Rigathi Gachagua. To nya winjo ka language no Kimani Ichung'wa nyo penjo ni Rigathi Gachagua was only a one term member of parliament then became the deputy president. What makes him think he's a senior politician? Mang'isi ni gisebet piny ma gipango karata ni koro kamae kaka wadwa goye. Mondo gitieke, mondo giwach ne ji ni ng'ani ok en jasiasa. Pok ogo siasa. Emomiyo uneno ka koro miye nafas mar bedo jalup jatend piny to pok watieko kata tam achiel. To osebedo gi paro nonyalo bedo jatend piny. Nikech kiwinjo ka Rigathi Gachagua wacho ni pia sisi tutafute marafiki kwengine. To gipenjo ni ka jatende William Ruto omanyo jo ODM ma giloso godo broad based. Ang'o mamono Rigathi Gachagua support gino kar mondo en to koro owuok odhi timo ang'o odhi wacho ni na hata sisi tutatafuta gin marafiki magego En koro momanyo olokore piem. bas Opiem gi jatende. ema gidwa keto e wiji ni Rigathi Gachagua oseiko kaka dwa bedo jatend piny nodwa piem gi William 2027 mane karata midwa go godo kode nomiye kom to kar mondo obed oti en osechako timo ang'owa osechako ng'iyo 2027 emomiyo omanyo marafiki wengine To manyo marafiki wengine to kit siasa ne giwuothe te en mana Central ka kende. Jonet mwa be noparo ni kata mana korwa koni be ne gigode. Kane temo goye go kiling'ling'. Mano to adiera makende. Rigathi Gachagua ok aparie ni nitiere wuoth mosedhiye kamoro amora mopogore gi Murima ka onge jatend piny Kenya. Kuonde Makuru- modong' wuotho gi jatend piny. Makuru mana kanjo madongo gini pod mili mili waduogo tok.